Piny Kenya oketo winjruok gi piny Ingresa e wi okenge mag keto dongruok ma ok keth chal kor lwasi. Ma en winjruok ma oketie kokalo romo ma okelo kanyakla jatend piny Kenya William Ruto kod Prime Minister mar Ingresa Rishi Sunak. Maduto oyuore romo madhi nyime e piny Misri kama pinje manyo riekni mag reso chal mar kor lwasi. E boma ma Sharm el Sheikh e piny Misri, jotelo mag piny mangima donjo. Ok mondo giywe kendo gicham ngima. Gin kod lek kod dwaro. Lek ne chal mar kor lwasi mar piny ngima nyalo dok kendo e wang'e kama ne entie kane pok kembe oketho lwasi. Ka dwaro margi en ywako lwedo yore duto ma neno ne orakruok e yo manimba kod midhiero ma osekel kod lokruok chal kor lwasi. E kinde ma jotend pinje kionko medo goyo kaluwore kod dera ma osegore pinjegi nikech lokruok chal kor lwasi. Jotend pinje koting'o jatend piny Kenya William Ruto mani kod wach e lo jotend pinje Afrika ni kod geno ni romo mar rakruok kod chal kor lwasi ma idendo ni COP27 madhi nyime sani biro nyago lemo mar keto e tim winjruoge ma oseketi e kedo kod midhierogo. E kinde twak mare bang' romo no yawa yanga gi jatend migawo mar tudruok pinje maoko ma Misri Sameh Shokri, jagoro maduong' mar riwruok pinje piny mangima United Nations Antonio Guterres oywago piny ka okoni okak oseneno kendo piny mangima ochimo bugo mandiwa kaluwore kod kethruok chal mar kor lwasi. Excellencies, this UN climate conference is a reminder that the answer is in our hands. And the clock is ticking. We are in the fight of our lives and we are losing. Greenhouse gas emissions keep growing. Global temperatures keep rising. And our planet is fast approaching tipping points that will make climate chaos irreversible. Guterres okwayo pinje 20 momeo motisore nying mar G20 mondo wuog oko e yor adier mar siro chenro mag kedo kod lokruok e chal kor lwasi e chiwo sir mar omenda madwarore. Okoni sani ema teko mar resruok ni e lwet dhano ma poni dhano koketo winjruok mar rakruok kod chal mar kor lwasi. To machiegni ni lokruok chal kor lwasi biro lal kod piny nono. We are getting dangerously close to the point of no return. And to avoid that dire fate, all G20 countries must accelerate their transition now in this decade. Humanity has a choice: cooperate or perish. It is either a climate solidarity pact or a collective suicide pact. E kinde romo no mar COP27, jatend piny Kenya William Ruto ne oromo kod Prime Minister mar piny Ingresa Rishi Sunak kendo keto winjruok mar tayo chenro auchiel mag dongruok ma ok keth kor lwasi mabiro muonyo bilion 500. Chenrogo oting'o yaro kar teko sola ma Malindi madhi muonyo bilion 7.5, kar thedho sitima mar muya mawuok e bwolo ma Menengai madhi muonyo bilion 2.5, gedo mar yawo mar thedho sitima ma Tana River ma nengone dhi muonyo bilion 25, loso reru manyasani e boma ma Nairobi madhi kawo bilion 5, kama romo bilion 31 oketie yawo chenro mag weche mag pur e alwora mar Nam Lolwe kendo konyo jopur maromo 20,000 mawuok e alwora mar Nam Lolwe. Mane en Prime Minister ma pachoka kendo jatend dongruok e weche mag tudruok pinje Afrika e bwo riwruok mar Afrika AU Raila Odinga bende oyuore romono mar somo piny mangima paro kod riekni ma inyalo ti godo e rakruok kod lokruok chal mar kor lwasi. E kinde ma piny mangima thuthni kod rakruok gi midhiero ma oseneno, jopiny bende kwayo mondo rit tienge mabiro kokalo e pidho yien madhi rito alwora kendo keto lwasi mani kod muya makare ne piny mangima.